Erokamano Joyce. Ingene problem mosebedo ni ok era diere. Jomage moko era diera. Achiel kaka un be ujo media. Ok era diera nade o joka. Joka kano de samoro mwalo kacha. Okungu nu hype umoke mach kabisa. Wamoke mach nango ne wamoko mach nade yao. Headline Homa Bay. Headline Homa Bay. Only back to your point. Ingene ok ber tamo ngato bire kuma intiere. Right? Because in politics and also Sarah, ideas. Idea money mining to money mining. To mano ok nyal tami Joyce wacho pachi. Ineno miyo ma san ko tele Homa Bay yulo ni mama Gladys Wangani. Mama ni osekinye. To kik wabed jok maero chayo ten joma mine. Osekinye, ngamo osekinye. Just give me time, right? En miyo mosekinye kabisa. To nyaka wabed jok moluoro ten joma mine. Nikech kata neno kumontie kani. Koken Nyasaye monyuolowa, mochwewa, to waga kum joma miyo. Miyo ni korengo nyicho the first time orengo kungu wuok. Odhi Homa Bay. No yanyo miyo no seriously. Owacho weche madongo kuom miyo manyuolo dhano. Weche madongo kabisa. Orengo doka Siaya. Ochako duogo kendo orengo. Esemo orengo. Owacho weche madongo kuom. Weche maricho mokanya wache media ka. Ochako dok. Kane gibira achienne. One, Babu Mowadwa dwaro governor ma Nairobi. Right? Orengo odwaro kome mar ariyo ma Siaya. Pokolando no dwaro rais. Dolano dwaro rais no wuyo kako Uganda. Odwaro ma Siaya. Sifuna himself ongera mana clear agenda. Kana gimodo incho penje sister party TV Maruka. Sifuna be nyalo chung dwaro rais podokia. Kwa dhi Homa Bay. What they colonize Homa Bay? What they colonize from who? Nen lweny mane. Mane chun nyak wadhi Homa Bay. Again, kina responsible leader. Tisefwenyo ni kumidhieno wecho bdhure kabisa. Tinigi following mang'eny. Ang'o miyo chun nyaka insist ni chun jogi kuno. King'eni if any case ni jogi group ni koromo to ginyalo clash. Iwinjo gino Joyce. An koka nene aparo ni jogo no kinyo Gladys Wanga. Negi kinyo Gladys Wanga yo machalo nade. Kinyo Gladys Wanga. Negi kinye nade. Dhi margie county ma Homa Bay ema negi kinye godo. Nikech adira motelo ne romo makamano. Anok na winjo kumora mora mwanyalo seyo gi. Matinde ni temo seyo kweth mar Linda Mwananchi. Kuom dhie county ma Homa Bay. Isayo gi negi dhie county ma Homa Bay. Kosi seyo gi nago. Lena ne matut okinda ujino. Wangisi Joyce. Nyaka wapuonjre dhano maluoro tend joma mine. Problem ma Gladys face sani ni ong'ama miyo e komar governor. Gladys ose fight wars mang'eny kabisa. To gigi te biro nikech ong'ama miyo. Apenji niya. Bisene no Gladys kodhi Siaya moyanyo rengo. Maka Dr. Salome Isene no yini jafwambo. Gladys kodhi Siaya moyanyo rengo. Anasene no rengo kobiro Homa Bay moyanyo Gladys. Mochoko MCS ma Siaya mobiro yanyo Gladys. Ma wach nyorum. Mamine no go koko kabisa. Okochuno no dhi Siaya. Osebedo koloso kata kuom orengo e rombe mamoko. Okochuno mar mondo Siaya. Awacha yany. Okawach romo. Gladys as a national chairperson mar ODM onya dhi anywhere. To poka neno kodhi Siaya moyanyo rengo. Right? Asene no Gladys orengo kobiro Homa Bay. Moya nyango Gladys. Again, ingeni county kaka Siaya onwang over 12 billion in a financial year, right? Orengo as a governor gimonengo miye tich matek kabisa. Kako nyalo ng'iyo yath Siaya, kako nyalo sondara Siaya, kako nyachulo jopuonji CD Siaya, kako nyachulo nasa Siaya. Gigo te ok nwang'e rally kichungo wi gari kidhi yanyo governor wadu Homa Bay. Gumo wa gicha sanene. Achayo Babu, tachayo Rengo, tachayo Sifuna, i group mani giluongo ka kum tabu mobedo Homa Bay. Dr. Salome. First of all, because me I'm a Christian, can you observe a minute of silence? Minute of kwanyal, maybe 30 seconds. 10 seconds. 10 seconds. 10 seconds of 10 seconds. 10 seconds. 10 seconds of silence.